Migori. Jakom mar board mar niang mano Kenya Sugar Board mano Nicholas Gumbo okone oganda luwo mondo ti makare kod mwandu magintire godo kamotingo mola rech lope mamiyo kod mamoko mondo giriemb dhier. Gumbo mane loso sub county mawendo kinde mane ochope nyasi mane obagi kod Shofcom wacho ni mwandu mathoth mayudore gwenge mag Nyanza motingo mola okosekonyo oganda e yo mowinjore. Jakom ni mar Kenya Sugar Board bende okono jotelo ma oyier mondo tim chenro mag dongruok manyalo kelo lokruok kuom oganda. Mane osir kod jata tije mar Shofco Kennedy Odede mane okono piny owacho kod riwruoge ma ok mag piny owacho mondo tim chenro go mag dongruok ma oganda giwegi ema dwaro. Bigori kama wantie nitie a lot of gold nyatike ka and everywhere kata rongo ka. Mose mind for years. Jok mama ene ma jokor gweng onge mwandu. Jok makawe ema niga ngono mwandu. Nyaka en piny momeo. Afrika en piny momeo. Alomoko na somo buk moro mawacho ni dhier mar Afrika en dhier moker gi jotend Afrika. To kendo no wacho ni Afrika nyaka bed modhier nikech Afrika uso mwandu ne kong'iyo godo dhier. And I also believe that development must come from the household. Development must come from the people, from the community. They really know what are the challenges. Not me, not NGOs, not government, but they have to work with the locals and listen to the communities. Oganda Mongol